Sama odhi Amerka, odhi manyo ma Amerka nyalo miyowa. Kochomo France, odhi manyo ma France nyalo miyowa. The other time nyochi neno kwa host Prince of London, of England. Prince no biro kato gi team ni. Waben wang'yo ni to England nyalo miyo wang'o. Nikech ing'eyo, gima duong' ma nyaka owinjre wadwa. Sama inono, ki compare Kenya ga America. Ok awacho wan poor, but actually ki compare level. Ng'ama nigi milion achiel, ng'ama nigi 100,000. At least 100,000 be nyang'ang'ni ni ebe pesa nene mana mare. But teko mare onge go king'iyo ka wan America. Owinjo gimiwa yedhe go manyalo rito ngimawa. To gi wan mwamiyo gi pap ma ginyalo pime bundegi. Pap minya pime bunde to gi ngima yath makonyo ngima. Ere malich ahinya. To gi ja China madwa kelonwa pesa migero go ndara to ene molokoro gere. Ma jo Kenya ok mi tenda mar gere. To ja China, ja America kochiwo yedhe to jo Kenya ma distribute through KEMSA. Dongine kama koro jo America nigi kony mang'eny ma wan godo maloyo joka dwa kepo kumwa. Ma gin ka gimiyowa pesa mar gero ndara. Kar mondo giwe jo contractors wa ma Kenya ka moger ndara to gikelo contractor gi giwegi to e gini winjo ka nitie H-Yang, J-Ching, China Railway, China Building, China what? Nikech gikelo pesa to giluwo pesa gino gine ma gicha gitiyogo to bas kendo gikawo jogi ma Amerka kucho ma China kucho ema biro tiyo ka to jo Amerka komiyowa pesa to miyowa pesa watiyogo kiwan emomiyo President William Ruto oamua ni mondo sama ose collaborate gi China mondo oyud gi milioni capital investment to wadhi America to wayud sustainable development to gi environmental management nikech ing'eni sama wapidho yien king'iyo kata rate ma wapidhogo yien Kenya ka en rate ma ok wanyal manage kaka country nyaka oyud jok ma support wa e yor change environmental level chenro moro Kennedy Ondiek jakanyo UDA to gi Rafael Bonyo jalonye weche mag telo kamana ahinya mane duol kwa sego mbaka